mabiro chenro mar ang'ich welo kadhi nyime ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga dwaro mondo jatend piny Kenya William Ruto gol chung' mar kaluwore kod ng'eto mar doho mogik ewi jo LGBTQ. Oseo jatend piny kuom ling' kinde ma wach maduong' ma kamano kwako piny Kenya kowacho ni doho ne ok otimo makare yiene jogo mondo los riwruoge. Raila yango magi kinde mane romo kod jotend din jo Islam e Jaramogi Oginga Odinga Foundation. Kenya nchi ya Kristo. Mimi ni Mkristo, mimi ni Mwanglikana. Lakini mimi najua kwamba kuna Wakatoliki, kuna wale wengine wa Legia Maria, kuna wale wengine wa FDA, kuna wale wengine wa AIC na kadhalika. Wote ni Wakristo. Lakini vile vile Kenya iko na Waislamu, Kenya iko na Wahindu, Kenya iko hata na Wayahudi. Tuko pale na sinagogu hapo ya Wayahudi. Kenya vile vile iko hata na wale wa Buddha wako hapa. Na vile vile wale ambao wanahubiri dini ya kienyeji. Kaudhi gwenge maka